Live chendu mari mar kuku maracho dichi makawuono ne wadwa go mbaka weche gi kuma timore manotimore weekend kaachiel koda gi moko modho bende pod medo muoche e juma ni riba koro kani en odiechieng' mare mar adek molo chutho weche gi kuma gi Jubilee makoro giriembo senators magi mogwel 8 Ruto wacho ni dwa tiyo koda gi kwan mare mar MPs mondo mi oket godo midhiero e assembly gimoro amora migeto mondo mi kal kod sirikal kaachiel to gidhir agenda mare mar kazi ni kazi tamo bende MPs mage kik mondo mi chwal siling 10,000 mar party subscription mechulo dwe ka dwe chande bura no bedo siala governors moko makalware ywak ni ne ok one kana ne ok migi luor kata treatment mar gidhombogo manotimore kar kanyro kaachiel koda gi muko mar kibos matim koda gi jo railway Kisumu County wacho kale governor margi ni ok ging'eyo mano gima notim ka gikia kendo sani koro ne giywak ne achiel koda gi jogo eko Otonglo no chiel mondo miket chiro kanyero gi pesa mar japiny ndala chiel kende en beno chako dogo buga kendo ng'awa matugo gi pach jo Kisumu live chenro mar ni nyako man jotelo geko mawache dieri maduk ma onge dawa molo chutho kik wi wil jawinjo na mageno ni nitiere weche moko mathoth mokalo bende ma jatend party mar ODM bende koro sano golo chung' mare ni ng'ata madwa balo gi ODM odhiyo kokomato bete ot olengthi Goti Collins inade jaduong anti maber weekend teri nade weekend odhi koda maber okaneno gima rach erokamano ahinya jakelo ne ratiro mar oganda erokamano ahinya yes Jubilee bende koro riembo jomoko mineno ni chalo osebedo ka kedo ne ratiro mar japiny kar kae jo hustler movement mano kanyero kamoting'o jo senators mogwel maro mauchiel Mwaura Senator Mary Senator Juma kod moko mathoth yes manga gi aparo ni Jubilee be ticho tamo ad mane gima nyalo wacho nikech sani kata ke rango gik mosebedo ka timre e siasa ka in fact kade wadich gi weche mag Political Parties Act kako onego bedi kata president ikono nyosa resign nikech chik wacho ni ng'ata manene ni osechako hero chama moro ni asel agenda margi mano ng'amuko onego bed part of that party but jo Jubilee ni kod ratich gi gin gi thuolo gin gi katiba gi matayo gi e weche makamagi koro it is in line gi katiba gi ni koponi ok in disciplined kata koponi ok ilu gigo ma chama dwaro to koro nyalo kaw ni action ng'ato biro penje ni to jogi kende ma osebedo kok lu kama kaka chama dwaro to mane momeni jo kanyisi nikech kata ka warango by election manotimre e Kibera ibiro yudo ni jo Jubilee wa in fact nominated Maina Kamanda entiere for fraud kaka campaign ni candidate mar chama mar ODM to bende no way magi gin substandards to magi momi neno ka chik wani koro bed gi teko kabisa nikech dakwa tiete gi chik kaka chik onego bed ni tiyo mondo kik wadonje dondi maka gi kanyo nikech ang'ene jogi be dhi e court to sama gidhi e court gidhi appeal to pesa ng'ama idhi tigo because Collins ng'ato biro penje ang'eno gin gi thuolo bende mar dhi appeal kata kamano party to kosegolo donde mowacho ni bedo expelled tek ahinya mondo megi chak dog no thuolo gi kendo nikech gidhi wito nyaka lew magi bedo kaka senators bende e bunge nero mar senate kata kamano ng'ato penje ni to noluongi chon ahinya wano ka higa mokalo noluongi kana gi bare bura ma dongo da ker state house bang'e neno migi thuolo mar jumba ariyo mondo mine ging'e faith mari kata mana chung mar party ang'o momiyo sane diti tugo boro weche ng'eny ineno ka president oluongo ji Sagana muluor Raila Amolo Odinga be ochako luongo jomoko ka Kalonzo bang'e ni chigni luongo mage koro ji temo keto house in order to be adwa paro ni Aisha Jumwa pod en MP ubede no kalo through this process mara momijo kanyise ni tabu ma wan go maduong' kabisa en ni wadagi tiyo gi chik watiyo gi chik selectively to mano momiyo no bedo gi shida in fact an kama odhi bede gi shida en ni ang'e maber ni Jubilee dhi hire lawyer gi pesa at the same time ang'e maber ni joma bende gol gi bende dhi timre na dhi hire lawyer gi pesa so by the end of the day ginyatimo gi pesa gi magi private money mari bana jogi ok nyal trust jogi ok nyal to kata koponi ok gidhi tiyo gi pesa there are some lawyers bende in fact Arun gimonego we discuss niya is it possible ni Jubilee family ka wantiere bende gi lawyers machak the yalo ne the same people koro gibe gibo bedo expelled to gin MPs so mani momiyo kanyise ni the problem wan go wan gi gimiluongo ni double standard mar application mar chik to mae gima nyaka waranga kabisa nyaka wa protect the constitution of Kenya nikech ok ni seche ma kor ka kora to chik inyalo tigo to seche ma kor ka kori to chik no be watimre nani waweyo nyoche neno kata mana governors manyocha bedo e piny kirango case mar Waititu irango case mar Waiguru irango case mar ng'anane moro ni luongo ni Waititu Waiguru Sonko difference ni kanyo
ang ne yud ni ng'ato nokawo nyathine modhi go loka kia kaka the same case but wagiguru ntie. Ng'ato nopenji ni sani aneno ka migosi William Ruto koro wacho ni odwa tiyo koda gi jod bura mag kargi 139 masire mondo mi githiri godo chenro mamoko e bunge asto bende gitem dhiro godo ajenda margi mar kazi ni kazi chande. Seche gi kibene biro sama jod bura gi kuma chiegni koda migosi Ruto bende wacho ni gidhi bono wach mar goro siling 10,000 dwe ka dwe mondo mi odhi e aguluno ero masiro party margi. Ineno nadi chung' ma migosi Ruto kawo oro ote moro ne ker kod Muluoro Odinga ni nginan kod kwan koso? Is it daring them to the boxing ring? Ruto aparo ne supo sama koro nego ae party ma Jubilee. Nikech okinya bede serikal. Yes. Taping of the same serikal mitimri nade. Aparo ne ogiko kang makoro Ruto nyaka koro wuok ka Jubilee ka. Kose wuok ka Jubilee ka to koro dhi otim gik modwa timo oko go. Nikech mae en the deputy president of the Republic of Kenya. Yes. Magi swear before the constitution ni gibro protect gibro make sure ni katiba otimre nade. Magi gi manifesto gi. Monego benio cha gitiyo nego jopiny 100 kia laptop nyithindo sijui nini stadium ango. Collective responsibility. By wuok oko ni chako pingo jatelo aparo nok ber. Kata kopo ni Ruto ok winji ok hero uru lakini wan gi gimiluongo ni the presidency. Wan gi office mar the president. So anaparo ni mondo tijini obed mayot. Adieri makende ni kitiyo gi jomok tiyo njuko giti kod maber. In gi option mar wegi. Mondo kore chak push agenda ngowa mari. But ukinya bede ot ka ribe odni rajni. To kinyise to bwana godala niwa. Mano be okitibri nade? Okidwa lakini dwa vuruga jokaji. To kuno neno ni en gi ratiro mar bedo sirkal nieri no temo mondo mino no ket sirkal ochung oben no biro gi jogo miyo jogi keloyo. Oneno ni ratiro mare inyon saminyo ratiro mare kada man Collins nyaki chung miwachi ni oyo antiere kairi stamp authority gi dongoko. Ineno samo weni Arun. Ang'enga moka be gone kura. Yes. Ang'eyo. Kata koka wuoe sani tange very well nikech an gi right mana kaka inene wacho right. Mane momiyo Ruto bende gi choice. Raila Amolo Odinga ndalo moko kano yudo ni ok onyal bedo kene ne en chama mane no resign nikech noko nyal agree gi gik jogi. Mo wacho ni bwana enough is enough anu atimra na dogo chung party ne moro mo yiere dongi. Ruto bende has to do the same thing. Yes. Of course en gi democratic right ne en ga agenda gi benya ko timra nade manyako push but there are structural ways menyalo timgo. Be peno ni jok machiegni gi Ruto bedo treated fairly e Jubilee? Yes and no. Kimomiyo en yes and no. Ngene weche mag parliament kata weche mag assembly are very interesting. Nikech nitiere weche miwachi duol. Masa moro kwane oko ka. To adwa mira nyisi ma very interesting. Nyocha waneno gimotimre liel mane Kisicha. Dhano wuoyo arati giro gore ba wacho timre nade. Bang'e tineno ka Raila Amolo Odinga gi Ruto to kyal kata gima ne gineno ka gimoro ne timore. So weche mag siasa be kikwa bet too emotional kata personal about it. Nikech nitie gima jopiny dwa neno ni ng'ane giri yanyre ok winjre. But jasiasa bro timo ni exactly gima dwaro no. But ka wangi dok kocha to gibet piny to gitimre nade. Giwinjre. Sani awinjo kiwacho ni dwa tim impeachment mar ng'awa mar Ruto. There are people mabro join impeachment bandwagon. But there are people mabro wacho ni bwana kata ng'ani ok awuok e chama achiel. But I feel ni gimwatimo ni ok en gima ne. Nyalo yweyo gi kikore dute. Yes. Wacho kaire ni Haron gima timore en migosi Ruto ko join koda gi party mar Jubilee chak wuotho mondo miyo ai olu ndara noero mandalo moko Muluoro Odinga noluwo mano chako dogo chung kende karo bonero malang'ata ma ok noyombo kendo chako dok kende od bura achiel ni Ruto wacho ni en wuon en shareholder kata en jakanyo mar party mar Jubilee no konyo mondo mi Jubilee ne lo to en bende ntiere kwande moro momiyo nyonore ni nyako bed e Jubilee kanyero ng'ato ka ng'ato sani chako ka ogwogi mare in course mondo mi bed kode machiegni onyisgi ni waluwo ka wadhi gweyo gi ka kata wadhi kecho gi kairi mano siala bura ne romano bedo siala risodo chingni ero manyocha migosi Collins nyocha buro bedo siala resort king'iyo pachi kaka no tabu ni nyaka gikone te nyalo wacho pacha mokwongo en gima ber mondo tim buche machalo kamago nikech ngeni buche machalo kamago kotim eka chama be wang' ng'eyo ni to dibed ni wan gi ng'ikruok moro kamoro to gimoro dibed ni timre kamoro moko atimre nade moko atim kuom ranyisi inyalo yudo ni ka IBC nyocha osewacho ni mondo kal BBI utere assembly mondo cheke piyo mondo ranka kitime mochiu program mar kale within a period of 3 months. Josiaya no dhi gi speed miwuoro mokano chekni. Wang'eyo ni Kaluo Nyanza ka wan gi counties 4.
kata anda gombo ng'eyo to counties adegi gin to ang'o momiyo ok gitimre nade ok gitim kama. Koro burano ok ne en bura marach. Bura ne en bura mar take stock kata Uhuru Kenyatta nyicho time. Nyaka ing'e ni jogi gi ang'o matimre oko kacha to ji winji nade to ang'o giri monego utim moving forward. Bende mano timore adieri koso ne en bura mar josiasa mano pile. An kaparo to anyway an nyaonge burani. But kanyalo gik manyo timre kacha taneno ka ji nobedo invited. Jok ma specifically managi timre nade managi dwaro to nya yudo kanyo en bura ma structured nikech ok ne en political rally manyiso ni nitie housekeeping moko ma nyaka tim nade to the most interesting thing ni ok ne en housekeeping mar ODM in total then housekeeping mar Kaluo waka waringo nade kora paro ni probably nikech no kanya agenda gi maduong' ahinya maybe ne gi achieve ang'o nikech poka winjo ng'ur mora mo timre nade mano betie no neno kacha ka ne nitiere jolony ma mopogore opogore governors ma senators woman reps nitiere kanyo MCS bende kachiel koda kagi japiny kata ma delegates ke kuma biro kacha ne ka ing'iyo paro mar japiny bende ne owinj kacha chande koso ne mana gima wukom jotelo to ginyiso jopiny kuma nego bende piny dhiye. Ing'eni thor wach mane wacho kacha maduong' ne wach BBI to nyocho osenyiso ni BBI no en onge gima nyalo golo e so it means ni kana japiny mano no dhi kacha mogo kuku machal nade to ng'ama nowinjo wach ne otimre nade onge. Koro en catching up ananyacho ni en catching up to gi paro ne jogo ni bwana nyaka udhu kal gini nikech gima inyalo loke kaka nyocho osewachnwa onge to gima jwa wacho manyo ok otimre maber nitie yudhe moko ma samoro nyot bukore ni gin gi bu gi tamre winjo weche jomoko anawacho ga pile ka ng'ato ok mori wek dhi e meeting unyaka waluorre nyakwadhi kar kanyero tire penjo ma samoro ng'anelo penjo ni to king'iyo siasa waneno ka noken Nyanza te ne en bath Nyanza moro magweng' nero ma Kaluo awinjo kiwacho kae ni samoro Kalonzo bende wanya neno kobiro tiyo mare samoro Mudavadi be nyalo luongo mare bathe kaeri en ni ing'iyo lwasi moro mapek achiel mar jo Kenya kose ni oda kaeri kik bed ni nitiere ng'at moro manyalo pingo gini kata minyalo kaw madhi kwethni no pingo BBI. Apani gima timre report mosechopo makende en ni jotendwa osefwenyo ni jopiny ok connect kodgi to gifwenyo very late to mane mo mini joka nyisi ni an ang'e ni kura en tarik 9 higa manyien dwe mar 8 ang'e ng'amo ka bigone kura already aseng'eyo makati bi wach na gik midwa wacho nago te ang'e ng'ama bro yiero MCA ang'e ng'ama bro yiero MP ang'e jogi ang'e nyaka ng'ama bro yiero president ilose jogi kuma ne tamo jotelo moke wuoyo arane mondo bi koduogo to wuoyo wach neri mar kaka ne governors mongo der ariyo ma japiny neno ni kidogo ne jakomo kolose ne gimaber mano governor Masia to kod Mamigori sana Mamigori ne yuak nitiere mano beto kapok wadhi kanyero antiere tim moro mar vijendewa rito ganda kagidhi kuondege kuma konyruok to kagiwuok to neno goyo ni matimata nyaka miwa pesa nyaka igonywa ko igonywa in jatelo marach minyaka kata mana goni koko ang'o matimore vijendewa emokoso gima gitimo koso ngaji emakoro dhi malayenje do abro nyisi without fear of contradiction in fact vijendego kaw pesa kuom jogo kabisa nikech samumi thuolo mondo itigi basari mondo itigi development funds e county ino kidwa timo gigo Arun wan gi a very big problem 70% mar any population mar ward kamoro en mar ojende gi gino jende ma samoro dhi nyaka school manigi degree gi bana jogi kalandu tich to kidhi neno jomimiyo tich imiyo nyaka joma ne wasome history ka wani primary isa jatelo achiel mosetiyo maber gi pes jopiny ma vijende ok okwaye gonya bwana nitiere ineno kata mana ng'ami nene lu governor ma Kisumu masane ni one of the reasons momiyo na yiero Nyong'o en ni Nyong'o nuko believe on handouts and I can tell you an ng'enji nong'eyo ni bwana ng'ani to kubigonyo nikech en a culture manotimre nade of course anita ng'eni koro gonyo nikech osatimo tabu mang'eny manyako gonya but there are so many leaders mo believe ni bwana afadhali anyisi kaka imako rech to kabitimre nade kabigolo pesa kafumire those leaders are there and they are there gisatimo gik mang'eny aron vijende gi kama pod gona yo sesa matek nyaka gony gi gidhi mbele gi gonyo gitu nikech pesa mar japiny ok otigo de yo makare ndeni pok oger kachiel kod midhiero moko manitiere bende pok okel duoko mar midhiero gi komago pacha mano paro macho kod migosi George Collins Wuor jatelnero mar team tend migao nero mochung' kar kende kendo en jakedo ne ratiro mar oganda nyaka wuoye bende ng'anyo mane gin godo chieng' nero manyoro bende achiel mokuomgi ne wacho no hiny
kantiere moko bende mano chopo nyaka paro bila ma Police Central Police Station Kisumu kare. Ang'o mane timore kaachiel to koda ka Baba bende koro wacho ni ODM haidi bede mtoka madhi mbele kata ibed oko kik ibed kanyo kaachiel to koda gi governor no ero ma Migori kod governor ma Siaya mwacho ni okolosnegi e onero makare. Ka yo mara moko kaduogo telo mari mar choniri mar kuku mar wach. Kuku mar wach telo mari machiegni wendo na en George Collins Owuor. Jadong wadhi yweyo marwa seche mana weyo ka penje ni to ka ing'iyo kaka ne ota nyasi chane molo chutho ka itudo koda gi governor Sariyo miluor Zachary Okoth Obado kod governor ma Siaya Cornel Rasanga Modho. Jomoko ng'iyo ni jakom loso negi marach ne loso manyisa chae. Wuguru kairi dubedu reji kuchoka dwaro kai dubedu rubeny. Point mano wacho ni jikuche mana letna. But bedo ni no koluongo gi mbele kacha no timo maber. Notice jogi nyocho michon. Yani bura ko kidwa dhiye. Nsaisa ji ni okibibire bura mondo kombi be kik timruok nade. Nikech the moment midhiru gi ber gi ji to maniso ni ji gi gen lesser beings. Emo mi igolo gi e diaska. An kanyo kene mana ni problem. But kata an bucha ok bi late. Mane matayo. And then idwa donjo seche ma awuoyo mondo koro ji one ni timri nade. Ma siasa. Ipande gi chane siasa koso ena diri makende ni jino ero governors gi eki. It is possible. Yes. Ingeni governors gi bende nigi mafua sigi. Yes. To kani winjo kata kaka bange kano miyo bado thuolo mondo wuo. To bende nyo wacho jomu wuotho. Yes. Kendo jogo nyo pamo kabisa. Manyiso ni jogo bok nyal mor gi kitritano. Yes. But koro governor o fail. In fact governor Ariyo gi odhi oranga ne team gi mag protocol. Yes. Nikech yo team mar protocol onego be ni advice ni at what point bidonje bura machalo kama. Joji ina pogra kodi e paro nikech nan tir nyaka samane governor si kidonjo. Namba chiel ne okonego bende gibet malo mano mokwongo. Namba 2 ne kama ne gibete malo kun ne okobedo marked. Namba 3 nitire jotelo adek manyanza kairi mabe no bet malo ne giliet musikinyiso gini akaok ne karu dubedo rupeny ko chonde ne giramo makanye mane gibete nyaka giko mar twagniri. Chal ka gima ngato nokotimo tije ang'o miseyo protocol mar governor. Gimo miseyo protocol mar governor en kama. Yes. Koluong bura machalo kama to ibro yudo email kata boke makende mawacho ni confirm nwani biro mondo wang'i logistics kwani ginyalo tamre chopo maber maliji machalo magwagi yogi odich gi pesa milal go e county moko par confirm barua bana okinyal dhi e meeting machalo kamacha to mane mo mineno ka joka nyolo so nyaka ginene ilungu gi gik mende ke nyingi jigi. Yes. Nikech ibro realize ni by the way jopiny did not have a problem. They were very organized. Magi dojo bagi bet pin kendo giga magi beti. Manyiso ni nege confirm. Nege timre nade. But jomo malo kage jopiny no confirm ni bro beti. Temo mi ene no ka confirm nantiere kuno. Atokin samoro ni njafuambo to yori boro ni malo. Kwanya ngi kaka nyado. But gima temo wacho ni en ya. Yes. Bura machalo kamacha en bura manyake confirm ni bro biro. Yes. Kato kibibiro mondo kato manye kiso yie program. Nikech magi gik mabende miyo ga ji nywandre makara time be koro ji okrang maber. To ibiro yudo ni jogi samoro nok giwacho biro margi. Reasons gine maging'eyo nikech josiasa gi bedonre. Yes. Owe ni koro kang'anya wadiunge no biro to samoro ikore ne dhi deal kode uredo. Koso issues tika mang'eny. But above all, debe ni ana wuon ane mana in charge of that program. Gima joka ne time yie kacha onge. They did not confirm. Yes. They did not come gima gitime bucha onge. Bedo nok ne confirm ka nok ne gidhi biro ging'eyo ok tong' ka losi dogi. Gin gi right mar reply. Yes. Because George nitiere joma neno ne antiere jomanya luongi kutan quote joma oluongi ni biuru to kachung to ugona nduru mone ni an kod mau. Ipani crowd man loso kachakara mane gone jotelo pamo ne gin jok ma adiere gi hero jologe ko koso samon tie wach moro. In fact ngata mane ne kacha especially leaders manyo ne kacha nyobiro gi joge. And Obado confirmed it. Seche mano wacho ni an kalibuge la wananchi tan GMCS ga moko matimra nadi mabinda biro go. So opportunity manyocha jotelo ginego nyocha gin gi opportunity mar ka luomo joma gi feel ni ingeni okinya bedo na maber ni an governor ma Kisumu. Yes. Tadhi e galamoro machalo kamacha to kada wuoyo to jishata down. Nyaka dhi kacha gi jok mawinja. Mago geta na ane maging'e chakri. Joma winjo thumi. Yes. Okay. Koro makosa manu wuok. Yes. En ni kacha cha in fact Homa Bay yemane ni gitabu. Nikech Homa Bay joma dwaro ko mar governor to pod adwa paro ne gini Cyprian Awiti pod en governor.
ng'at miluongo ni Mbadi dwaro komno. Ichake yudo ni wanga betimre nade. Koro biro yudo ni jogo wanga ni kacha, jogo bado ni kacha. Wanga be kanyo, bedo biro gi jeshi. Kidero be ne tibe. Koponi okaheri nyaka ruku kodi. Emo mineno ka ywaro moyo ntie kar padi ka. Kanyo jomoko nyong'ur mang'eny. Migos George Collins kilo se kar ng'ane gi kar ng'ane. Muluru Odinga wacho ni bed ng'ata kata kik bed ng'ata. Bede ODM kata bede yonge ODM. Okadwa bede gi jogi koma samoro pinga agenda mar ODM. Baba golo koke main statement minyalo bikete tim kosen wacha mose bedi kiwacho. Isegi mane muluoro Kajwang' ero wacho. Kajwang' ne wuoyo gimoro ni loyalty and fidelity to the party. To the party. Yes. Was very important. Yes. Awacho nega ji pile every day. Kiwinjo ka chama mar ODM ni oromi. In fact, okaluwe lo ODM. Yes. But onge gima ber ni ka chama mori winjo koromi, chike gi be okidwa lo. Uyeri gi jogo idhi. Koro jakom en right. En right ni bwana mato chama na. Kata ma chama mane ma party leader. Yes. To mage chike mwatimre nade. Koro in kifeel ni okinya winjo weche waka. Yes. Nitiere political party registration office. Yes. Jo Kenya mago kura gi bende nitie. They go and people have done it. Isiro gi majakom no wacho. Of course. Around jakom ni kare kata mana an ka en party mara to nyalo nyise ni oyo ka okidwa bet kar kairi chakuoth mondo mi aye mondo mi chike ge koma party leader party rules mondo mi ketie team kendo mondo mi logi party democracy ka chielo kod bedo fidelity and loyalty gi do nyakwamba rest in peace Otieno Kajwang' en gi nero manyakoro time party nieri. Kisumu County nitiere koda gi muko mana otimore. Jo railway wacho no dhi to muko wacho ne gisechiwo notice mare gi chon mokalo to governor ma Kisumu County ngire Peter Nyang'yong'o wacho ni okong'eyo ni jogo ne dhi muko kanyo ero en gima no buoge osendiko ne jogo eko kendo sekwang'wono joma ne muk kargi en owuon wacho ni odhi konyogi. Riwruok mar Muslims e Kenya osekwedo mokalo muko mar mosque mano tim chande. Iwinjo gima timre Harun. Yes. Mokwongo tik Nyong'o we kuondo ji no kia muko makacha. Nyong'o en part and I don't use jo Nubian community very clearly. Ijo Kisumu at large. Nyong'o ong'eyo ng'ama no muko railways. Nyong'o was part of that demolition and I have facts. Mokwongo tik security team ma Kisumu County bedo chaired gi jiadi. Professor Nyang'yong'o kod the county commissioner. Madam Josephine. Okinyal nyisa ni jo railway nyalo dhiyo mo police kata na bosia mondo bika omigi support. Nyong'o we bundo jo Kisumu. Nyong'o ong'eyo weche mag muko. To ene manyocho chako muko. Nyong'o muko kanisa mar jo SDM walo pinga. Nyong'o se muko nyaka kanisa mar Neno Evangelism. Mano responsibility ne gawanga. Omiyo Nyong'o was part and parcel of muko manotim Kibos. Koro osatimre marach. Koro nyaka wamanyi away mwatimre go nadi. To the biggest problem Harun ma wan go e Kisumu County government mano to nyaka nyis governor nyaka respect court orders. Chick money swear ni broad protect nyaka protect. It is true. And adwa nyisi kendo wach Kibos ne late na nikech ne wach Kibos ni jo Kibos konyo to biro officer. Mai gima wacho kendo en on record. To ne gibiro office ka gidwaro lawyer. Ma wadhi wakao ne gi lawyer. Ma case ni nyocho nego bed ni bedo hard nyoro. To Nyong'o gi lange kosefwenyo ni case idhi winji moseket some stay to girengo gi nego stima gotido to gidhi timre nade gidhi mugo. Mano is very unfair. To gino wa condemn kabisa kendo mano kokako dio nego beni dak. To an gima ng'eye piny ni ibiro muko ji ka kidwo muko ji no. Ibende time ni biro chopo. To wabiro riembi go kinyi mowuoro sasa. Riembo go kinyi nero en wach mar nyaya tuwe. Udwa golo lweny koso. Okay golo lweny. Balot gi kura. Nikech Nyong'o biro wacho kanisa adi wabiro penje kanisa mano muko ne ginadi e Kisumu ka. Yes. Tang'o momiyo no muko gi. And kama ji leme adwa nyiso governor kawuono. Bwana kido muko muko kabisa to luor kar Nyasaye. Luor kabisa. Kama ji leme no weri go. Joge kosa chandore muwuotho muwuok modhiye to gidhi to gigone Nyasaye ni awe Nyasaye aduogo. Ae kabisa. Omiyo an I insist nyaka wabed gi some orderly. Koro kaka kawuono nyoro Makasembo estate. Yes. Nyong'o again nigi court order. Maloya ne nigo kendo en advised accordingly. But okawa askaris mondo dhi frustrate jok modak Makasembo. Ma wang'eyo jok manogo ma sama wuoyi kodi ni nitie ng'ama nie ward miluongo ni John Ondo. Nitie ward ang'eyo wuoyi miluongo ni Chris Olondo nyomaki. Mak mana ni jogi o insist ni bwana nyaka waranguru court order. Koro Nyong'o kidwa nyiso ni en saa mare to court order dok ikwaranga. To saa mar joreru to court order nyaka timre nade. Kae to wach mondo dwa nyisi Harun ka. Ma en wach ma nyaka wawachi kendo jo Kisumu nyaka winj wach ni maber kabisa.
wan gi report miluongo ni Ndung'u report. Nikech sani be winjo ka wach moro osewuok. Of course gima jo railways notimone rach. Ok anyal support. Wan gi Ndung'u report mawacho ni lo mane makanye magure ng'ama nigo. Wan gi the transitional authority report manotelne gi ng'ato ni Wamwangi mane temo rango ni assets mag county gi gin mage. Governor Ranguma kodonje kom, the first thing motimo o commission a committee mondo odhi ofweny ni lope mage man kanye e Kisumu kato gin jo mage mano kawo. Nyong'o bende ok obedo satisfied gi governor report, obendo commission group moro mondo odhi okawo tim nonro makende mondo kelo ng'eswa ni to lope mage man kanye saadi kure. Reporde gi ni kanye. Dakuti gi reporde go mondo nyiso ni adieri makende gini otimre. Koro gima medo wang'o yie mogik Otonglo. Professor okawo pes jopiny mo they launch a project. Mokwongo okotimo due diligence. Kuma chiro ni timruok nade idhi gere. To wiki kwil ne nyo jogweng' osewuok, johala be nyo osewuok mowacho ni koro idhi migi chiro magi muko gikgi. Koro kama nye launch manyo kitimo ne research cha be koro tim nade ogo piny kare ng'ani otiyo gi ng'a to ng'ama bi because George Collins kopogore koda gi wacho gigi tipo TV kar kaeri. Yes. Be ukawo thuolo mar budhir governor munyise ni governor kai loche ka okiloche ma county wan gi governor e Kisumu ka mae ok ni an kata gi pichni ka Harun masebedo gi Nyong'o piny. Ing'eni seche moko adwaro ga ni kabiro kuma kama to wabiro gi evidence gi facts to mane omiyo adwaro ga ni samo bede meeting machalo kama. Yes. To make sure ni jo county go bende nitie. In fact ng'ama no ogo pichani ma en head of communication mare. Mae is an evidence ni Nyong'o en ng'ama asekawo thuolo yes mabedo go piny. And picha mineno ni nyako moron ka kamera kamera nyaka ne ma uranga nyaka kamogo e group photo. Picha mineno ni yes nyako makani iluongo ni Fatuma mabathe kanyo no. Nyako ni ne akibos mabe issue mane wa discuss ne issue mar ang'o issue makibos. Yes. Ma wabedo gi ngire ma obet kane ma bedo nyaka gi bishop na nikech wach ni en wach matek mane wadwa manyo kaka dang wari wiwa. Ng'ani kisebedo go gi meeting to dhi bet gi jogo. Ok nyanuo governor ne ng'ani. Okay, Nyong'o kisebedo go gi meeting yes. to dhi bet piny gi joge. Gine lit na nikech nyathi moro be notho e gik moko manono gi. Nyathi matin maonge makosa mora mora. Okokoso ne ng'ata. Nyathino okokoso ne ng'ata. Ageno ni yes. Anyalo tono nyathi moko koso ne ng'ata. Kamera no ose. Nyathi moko koso ne ng'ata kori nego nikech ang'o? Ni loro stima bas kore dhi ti muko gigi gotieno. Bas kore dhi kanyo ni wuondo gi ni kore late ni be gino late ni. Nyong'o is part and parcel of gimotimre Kibos. That is a fact. And we are bottom. And in a matter of time case ni wan go e court be obedo discuss sani. Wabiro ng'eyo the perpetrators magi. Nitiere ywak moro ne Kisumu County ok chikite. Ne gige kumenyise court orders Kisumu County koluoro gik moko matimore bere Kisumu en adieri koso. En adieri nikech gima giparo awinjo ka giwacho ni gin gi direct nomination. In fact gibed gi direct nomination nikech mano be koro ber. Koro miyo thuolo ni jok madwa chungo gi direct nomination gi manyi yore moko. But above all chik mar Kenya wacho ni the executive authority mar piny ne is vested in the people. The people will speak. The people will speak. Kojo bele la para gari ko gik moko kodhi kare Kisumu County live e chendo mari mar kuku mar wacha dieri ma wuogoro kare kai ni nyaka manye makele chenro mar orindi maliet mondo mego kode mbaka weche gik mathoth ahinya bende nitiere Kisumu County kae. Wach mogik moko penje don king'yo kamera ne ter. Wach mogik en kama jo Kisumu ang'eni ok wadhi maber kendo wan gi kuyo kabisa kaluwore gi weche matimre ka. To magi tem mane Yesu onyisowa e kinde manobiro kendo nong'iyo ni to ji biro dak nade. Kik waoluru. To nikech wan wawegi wan ema wan gi thuolo kendo wan ma wan gi teko mar neno ni wabiro kelo maendeleo e yo mage. Lakini gik maricho matimore to nyaka wakondem. To above all, kaw thuolo ni makende igochongi piny ilem ni ng'ato ni ngire anyang' Nyong'o mondo we timo gik motimo e Kisumu kagi. Erouru kamano. Ok anyal mede mokalo kanyo agoni riti bedo gotieno maber. Nyinga en Haron Otieno.